machiegni jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere iluonga ni Ruth Otieno e chendo ni wawacho ga ni ngima en mwandu. Seche wacho ni ngima en mwandu, wang'iyo ngima ji duto te. Nyathi seche ma imako ichne, seche ma poko mak ichne, kako dongo nyaka kuma ng'ato bede motimo ola. Ngima ji duto te onego bed ni en ngima mantiere madhi maber mokalo. Antiere kod mor mokalo ni wendowa osechopo e studio bonyisowa ni nyinge ng'a, olony e weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni. Erokamano. Iluonga ni Joshua Olango, na wuod Sembo, Siaya, Bwaja kanyo. So alony e weche ariyo, achiel alony e weche mag thieth, machielo alony e weche mag tuoche mag jodongo moti. Ilony e tuoche mag jodongo moti. Tuoche mag jodongo gin ga tuoche mage? Tuoche mag jodongo moti en kaka paro madok chien, kata memory loss, tuoche machalo arthritis, tuoche machalo kaka tuoche mag adundo, cardiovascular, that is so gi tuoche mang'eny ma relate gi jodongo moti. Yes. Kauno ok daher mondo wang'i tuoche mag jodongo ahinya, to kata kamano daher mondo wakete maino e rito jodongo ma samoro nie otanda kata mosetuore, kata ma ndalogi osebedo mang'eny. Kaka inyalo ritgi mondo mi gibed kod ngima maber, nikech ngima en mwandu. Mano e thoro wach e odiochieng' ma kawuono e chenrowa. Wang'e ne jodongo makoro osebedo bedridden, kata ok onyal wuotho, ok onyal chapni, ok onyal tiyo tijene. Thothne en mana e otanda ne kotenore kod weche mag midekre. Erokamano. Jodongo gima miyo jaduong' bedo e otanda ma ok onyal dhi oko maduong', ok onyal dhi oko matin, nyaka konye. En tuoche mopogore opogore, achiel kuom gi en kaka tuo mar stroke. Tuo mar stroke oseketo jaduong' ni koro en piny, en e otanda, to koro nyaka konye kanyo. Ere kaka ikonyo jaduong' ma kama e otanda ka entie? Gimokwongo, jaduong' mondo mi konye maber e otanda kama entie no, odwaro mondo inyise hera. Kaka ibiro ire ka idwa konye, onego ne hera kuomi. Mano e gimokwongo. Yes. Mano wamulo stroke. Kod nyiso jatuo hera kata jaduong' hera. Yes. To wayudo kata ni gik maketo gi otanda gin gik mathoro bedo mang'eny. Wanyalo mulo 2 kata 3? No, wamul tuoche, but wanyalo mulo 2 kata 3. Achiel kuom gin stroke kaka wacho. Stroke, gima kelo stroke ahinya en ka jatuo ma jaduong' nigi tuo mar high blood pressure, tuo mar high blood pressure. Aparo ni high blood pressure to ng'enywa wang'eyo. Tuo mar high blood pressure ni adundo ni goyo remo mang'eny ahinya kadhi e del te. Koro sama remo wuok mang'eny adundo ni, to kaka omedo bedo kamane kaka oinyo adundo, e kaka adundo kelo a stroke. And machielo en tuo mar arthritis. Arthritis nyalo keto jaduong' piny mochop kama koro jaduong' ok nyal kata chung'. Arthritis biro gi yore mopogore opogore. Achiel kuom gi kapo ni jaduong' kata jatuo weight ne ng'eny, alafu ochamo chiemo ma mong'enyie, chiemo ma ochiel kaf, kaka ring'o kaf, ring'o mobul, omena kaf. Tuoche ainago nyuo jaduong' piny, to ok onyal nyuoe dichiel. Kaka tuochego medo bedo gi kaka eke jaduong' bende dhi malo, e kaka jaduong' medo dok piny. Nikech wawacho ni jaduong' kaka medo bedo maduong', kaka askeche marito del moluongo ni immunity, e kaka dok piny. And therefore, jaduong' kochopo e stage no, to koro onge gima inyalo timne. Onyalo bedo mana piny kanyo. Koro ikonye gi piny kanyo. So ka ikonye gi piny kama obete no, to luwore gi kaka in ng'ama konye, i-handle kanyo. Koneno kikonye mok more, to chunye ol, to kobi nyisi. Chunye ol, to chunye kose ol, to organs mamoko bende koro give up. To organs go kose tamore tich, to koro yath mimiyo jaduong' lokre sum e ngimane. And therefore, mane ma koro kelo tuoche kaka koro cancer gi tuoche mamoko mag dhok lich.
Ma kawuono daher mondo mwakete maino kaka ng'ato nyalo rito jaduong' samoro mantiere e otanda. Ma bende sepimonwa kacha ni okang' mokwongo en ni ng'ato nyalo bedo e otanda kotenore kod gik mang'eny mokalo, kotenore kod tuoche kaka ipimonwa, kotenore kod higni bende kaka samoro sedhi neno ka choke bende koro ok ti maber, fuoni ok ti maber. Koro thothne boyudo ko bobedo e otanda kata obro bedo mana e kome moro ma kobede to nindo nyalo tere mayot. Koro adwa ni mondo wang'e ane kaka wanyalo understand kata kaka wanyalo rito jodongo gi kwe mondo mi seche moko katino ng'ito chunye ok jogi ma bende ni pimonwa kacha ni chunye nyalo jok mami kata organs kata fuoni mamoko mag dende bende koro doka doka piny nikech ok one geno kata matin kokalo kuom ng'at marite. Kidienye mane wachako godo chendo ni pimonwa kacha ni thothne nyaka wanyis hera kendo hera mang'eny. Kaeto ang'o kendo monego bed ni wanyiso? Wanyis hera, actually mane gima duong' moloyo duto nikech sama inyiso hera to gik mang'eny dhi dwarre e bwo hera kanyo. Gimoro amora mitimo ne ng'ama inyiso hera en gima ok iywaga ng'e, en gima chunyi ok joggo, en gima ok iolgo. To gimitimo ka hera onge iye, at one point chunyi joggo, chunyi iolgo. So sama chunyi iolcha, waluongo ni the burnout, kata caregiver burnout. Caregiver burnout en gima ng'ama konyo jatuo chunye osechako jok. To chunye kochako jok, to jatuo bro ng'eye mayot ni okay, ng'ani aselokora mzigo ne ng'ani. Koro oneno ka gima koro oselokore mzigo, kodwa kikelo ne chiemo mondo chiem, to oneno ni koyieng' to bro dhi oko. To kodhi oko to bedo mzigo ne ng'ama konyani. And therefore koro kodwa chiemo. And the more kaka kochiem, the more kaka omedo hinyore. Yeah. Ma en gima ber mondo mi ng'ato understand jaduong' kata jatuo ma orito. Seche ma o understand ni konyo jatuo to in bende konye. Yes. Waseng'eyo kacha kaka unyalo konyo jaduong', okonye mondo mi ngimane omed dhi mbele, okonye mondo mi obed gi kwe, okonye mondo mi kata ka en chiemo to chiema ka chunye ogonyore. Koro wang'e ne understanding jaduong' kuom the caregiver. Yes, erokamano. Understanding, okay. Akia kaka dokete gi dhulu lakini wakete ni winjo jaduong'. Yeah, kaka inyalo winjo jaduong', kaka inyalo gombo mondo embo winji, imbi winje, imbi winje, winjuru. Sami konya ni. Achiel kuom gi ni nyaka ing'e ni jaduong' ike rom nade. Mano namba mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e ni jaduong' ni tuoche mage machande kata mokete piny kanyo. Mar adek nyaka ing'e ni otiyo gi yedhe mage nikech nitie yedhe moko ma ka jatuo tiyo godo, jatuo ma jaduong' ka tiyo go, to nitie sama kochopo to kwinyo pache. Iyudo ka jaduong' bang' kosemuonyo yath to ger, or bang' kosemuonyo yath to nindo inge mang'eny makoro ok concentrate. And therefore nyaka wa understand ni okay, jaduong' ni otiyo gi yedhe mage, chiemo mage ma ok odwar ga moloyo, ng'ai nyithindo kaka te family kama koneno to oko winj ka morgo. So kwang'e magi to wang'e gik ma kitimo to jaduong' dhi bedo mager, ma kitimo jaduong' dhi bedo mamor. So kwang'eyo magi to wang'eyo gik monego wadodge kik jaduong' ne, weche monego wawachi ma ko jaduong' owinjo to biro hinye. And therefore weche go koro kochopo to wang'e ni kichopo e jaduong' koro kik wach wechego. Bro miyo konyo jaduong' bedo mayot ne ng'ama rite, to jaduong' bende tije bedo mayot ne ng'ama bende rite. Kong'ise ni tim kama jaduong' timatima, tim kama jaduong' timatima. Nikech oneno hera, oneno respect, luor, that is, nikech ong'e ni oduong' ng'athini onego luore. So, yeah. Wang'e ne korka wuoyo kae kata korka communication ka. Yes. Iwacho kacha ni nitiere weche ma ng'ato konego bed ni wacho seche morito jaduong' kata jatuo, nitiere timbe moko onego bed ni timo. Kuom ranyisi gin timbe mage, kuom ranyisi gin weche mage ma onego bed ni ng'ato bedo godo mabor. Erokamano. Kuom weche monego bed ni wacho ni ng'ama tuo, jaduong' matuo manie otanda, mok nyal wuotho, mok nyal timo gike manong'iyo timoga pile ka pile. En ni kik imiyo ng'e gima chande ma en tuo mokete kanyo no. Manyiso ni onego bed ni ong'eyo ni en tuo. Yes. Nikech ang'o? Nikech kong'eyo kanto osebwoge, ofeel ni okay, kar chiegni gi tho. So gima ng'ani dwaro ocho, waluongo ni counseling. Counseling medically waluongo ni 38, wamiye gande a total percentage of 38%. En moting'o percentage maduong' ahinya counseling. Gima jatuo machal kama dwaro en ni kik imiyo ng'e ni wawuondre kuom ranyisi ni jaduong' kata nigi kansa.
ok onego iwachne jaduong' ni ng'eni in gi tuo kansa. Jaduong' dhi kawo gino kaka achaya. Namba achiel, dhi kawo gino as a threat, kaka gima ibuoge. And therefore, kiweye kanyo kende, to odhi dong' ka gino chako chando chunye ni, okay, kara an gi tuo kansa, kara adhi tho machiegni, alafu koro chako give up. Koro kikelo ne chiemo, ok odwa neno ng'ata, sechego organs chako collapse, respiratory system chako bedo gi infections, and therefore yudo ka jaduong' kata chiego gokinyi yudo ka jaduong' onge. Weche monego bedni weche monego iwachne jaduong' gin weche ma miyo jaduong' geno, weche ma miyo jaduong' nyalo smile, nyalo buonjo, weche ma jaduong' nyalo contribute, jaduong' nyalo goye mbaka. To wawachonega ji mang'eny, wawachonega caregivers wa mang'eny, ni kigo gi jaduong' mbaka matuo, to ok igo mbaka ka in serious kode. I-create tu mbaka, ikwanya mbaka moro ti igo gi jaduong'. Kuom ranyisi jodongo mang'eny ibiro yudo ka gibiro goni mbaka ni kaka chon ne gikendre. Ichako na chaka jaduong' like jaduong' chon ne wawinjo ni udhi ukawo nyiri ma dhi owumbo aora tumako gi thuon tudhi kendo. Nen kaka mano. Tibiro yudo ka mano activate memory ne, to biro changi, biro contribute e wechego. Kendo biro wuoye positively. Machopo at one point mine ka koro nyiero. That is mano gima is expected kuom ng'ama rito jatuo. Yeah. E seche ma igo kode mbaka ma positive nikech en gima thoro timorenwa, iyudo ka kiny ipoka itire kod jatuo kata itire kod jaduong' ma irito, to sambo nitire muomruok moro ma wathoro bedo godo kaka caregivers kata jagono marito jatuo, ma onyalo bedo jarit jatuo ma olony, onyalo bedo kata chiwode, onyalo bedo kata nyathine. En twak ma pani ber mokalo nikech owuoyo gi ji mopogore opogore e ong'ala mopogore opogore. E seche ma iwacho kacha ni kimiye mbaka ma ok oridore ahinya, ka en mbaka mayot monyalo donje, activate obongo ne, matimo ang'o ne dende, matimo ang'o ne obongo ne seche ma obongo ne osechako chapni modonje twagni ka mor ma onyalo wuoye monyier. Gik mang'eny, and waluongo ni companionship. Jaduong' achiel kuom gik ma affect obongo jaduong' kendo miyo bedo gi speech problem. Speech problem tende ni en wechege koro chako nare, ochako koro nayo wach, orbodho wach. En ni jaduong' no bedo oling' ka lewe ok tim exercise. Ma wuoyo ni bende en exercise mar lep. Yes. Namba achiel, ka oponi iketo jaduong' okuo ahinya, achiel kuom genia dhoge biro chako dum. Nikech sama oyueyo oko cha to ogolo carbon dioxide, ogolo muya marach oko, through dhoge, wang'e, ume, ite. And therefore, koling' aming'a, to moko kuom muya marach go carbon dioxide dongi e dhoge, iyudo ka koro lewe chako lokore kala. Nikech onego bedni obete e system ng'ato. Yes. Onego bedni owuok oko. Exactly. And therefore, kosebedo kamano, tiyudo ka, alafu mano affect, alafu koro kobedo kamano, tiyudo ka memory bende koro chako fail mos. So gik mane okete obwongo 10 years ago, higni 10 mokalo, chako lal. Nikech ok chapgi. Nikech ok chapgi, yes. Ma obongo ka onego bed ni chapo. Yes. Ok gibed activated. Mane ibiro yudo ka jaduong' kibiro, to ong'eyo, onyalo identify, lakini nyingi ok onyal paro. Onyalo identify nikech oneni e gallery mar picha mar wang'e. Kong'iyo wang'e to oneni in achiel kuom pichni manie wang'e, because wang' goyo picha to kano. So mane momi ibiro yudo ka ng'ani tang'e en familia. Nanene kare wang'ano osego picha mokano. Exactly. But nikech memory odok piny, memory ose delete nyinge oko ka e book kacha. Koro oneni ka gima ng'eyi lakini aonge gi list mar nyingi. So gimomiyo ikip magi kacha cha en goyo mbakani. Ruth omosi, ng'ani ne omosi, ng'ani ne oroni mos. Kokoni, So osiko bede memory ne about nyingi cha. So koneni to identify mayot. Ma en twak maber mokalo nikech kata in kawuono ichal kama, kawuono ng'ato rom kama, to ibiro po ka imbe ndalo sedhi
ma iti makoro okinyal sudo, okinyal wuok e kitanda kotenore kod higni, kotenore kod tuoche, kotenore kod gik mathoro timore e ringre dhano kata e dend dhano kaka Nyasaye nochweyo. To ne caregivers kata ne jogo marito jotuo ahinya jodongo, iwinjo kaka olernwa maber ni nitiere gik ma nyaka itim kaka jagono marito jaduong' ahinya makoro hike oseniang' kata makoro nie kitanda kotenore kod gik mopogore opogore, kaka iwuoyo kod jaduong'ni, iwacho weche machalo nade, iwacho weche mahinyo chunye, kosi iwacho weche ma miye geno, iwacho weche ma miyo en bende onyalo goye mbaka, tende ni otiyo gi pache, otiyo gi lewe, otiyo gi dende mondo miyo konye omedi e bedo e ndalo ma Nyasaye omiye ni koso itimo nang'o. Gin weche mang'eny mokalo kendo aduoko ni erokamano kuom biro. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime wadonje kidieny mar ariyo. Miyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. En penj laktar kokalo Ramogi TV. Unafilaje? Na feel vizuri sana. Una feel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu, nikapiga star 487 star 3 hash. Nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000. Kwa majina naitwa Hamros Yator Chemtich. Ni mzaliwa Baringo. Anaoka hapa Sheplot. Nimeanza hapa kitambo kama 2010. Na hiyo kwanza dive tulianza kama tukitafuta maisha. Tarisiki ya siku. Sababu lazima tupate job ya chakula. Tuko tunakataza na chifu mbeleni. Ndio hakuna haja wewe mruke mnariski. Hapa ni kwa tutana na mawe katikati ya rock. Alafu kuna maji mbali. Unaambia usimuvuruge, lakini sisi tulikuwa tuna class moja. Nasema hapo tunakulia hapo. So tunatafuta hapa risiki ndio watoto wa kule. Hawa jamaa wako na kila mtu ana familia. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Haleluya, paki Yesu, inungani Kristo Otieno, kataki hero Yesu nyale, ponono ni hero wendni, kidwa ketika skisa timari, kwa mwono mari Nyasaye, bonyeza star 812 star 784 hash. To parne yani Ramogi TV, ene od jower duto te, Nyasaye ogwedhi otini malo. Bedo maber ka inithi dalau kuom dweche adek kata ang'wen kamae ka wan waseche ko nyasi mar nyathini. Ayaya wacha pod mono tena mami. Ng'amo kwalogi. An gadier ni gimoro amora molal kawuono kae wabo yudo. Inde kiwach ni iniyo wang' nikech ok ibinena gabuti. Ok abineni? Ka idwa dhi adhiya. Ok adwar ni ji ochak wacho ni ya ni wuod kulwant kaur no lo e yiero ni. To kana dhi singrani. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Iwacho ni ilony e ng'iyo kaka inyalo rit jotuo, ilony e yore minyalo rit godo jodongo, kendo ma en ote ma idwani mondo mi ochopo kucho mondo mi wayudie kaka wanyalo konyo oganda. Namba 1 iwacho kacha ni achaya kik ng'ato nyisa ne jaduong' weche ma pusore kata weche mok kel kwe mag gik ma ng'ato bedo godo mabor. Hera nyaka inyisi, kendo inyalo nyiso hera e yore mopogore opogore, e yor mbaka, yo mane kendo minyalo nyiso godo hera.
E yor mbaka kanyo nadwaro wacho gima chielo. Dhi nyime? Yeah. Mae emomiyo okwa ng'adne family rieko ni mondo gikaw achiel kuomgi ema mondo rit jatuo. Nikech kata be ni imor gi jatuo maram nade, to kochopo kamoro to idhi bedo gi gimwaluongo ni caregiver burnout. Matiende ni idhi chopo kama idhi wang' gi jatuo, to nikech onge ng'ama nenun kode, dhogi dhi pusre miwachne wach moro, to wach achiel miwachone jaduong' delete gik manobedo e obwongone 10 years ago. Marach achiel ni madonjo ka. Yes. Kendo wiyo ok bi wil go mayot. And therefore, mae momiyo kwa yie ni family mondo rit jatuo. Momiyo ku recommend. Momiyo ku recommend. Nikech kata ka samoro ok yie to koro onge kaka family nyalo timo, ang' ne gitim nang'o. Family nyalo mana bedo gi achiel kuom gi mondo rit jatuo nikech gionge gi alternative for the fact ni gikia ni chenro kony nitiere mar rito jotuo kata jodongo kuom jomotiegre modhi skul ne ma mosomo ma moyienegi ni mondo mae gima onego gitim. So wa recommend ni mondo ji ainagi motiegre gi ema mondo keti kae mondo rit jatuo. Nikech ng'eny jomoko kuom jodongo ok giyiego kata de ok giyie kata ok gin comfortable ka ng'at ma ong'eyo neno duge. And therefore kochopo kanyo kodhi oko to gibedo mager. Ok obed mager ni ati ok odwa mondo ikonye, but obedo mager nikech oneno ni inwatne. Samoro in nyathine. Yes. Samoro in chi wuode. Yes. Idwa luoke nang'o? Idwa ywe nang'o? Koro gin gi feel okay, ok onene mano ni bwo chik, mak mana ni oneno ni akwong'o nyathina ni, akwong'o nyakwara ni, akwong'o wuoda ni, chi wuoda ni. So gin ginene kaka kwong kineno duge. And therefore, obedo mager as a sign mar nyisi ni ok onego ine duga, and it's somebody else. So mane momiyo wan kaka caregivers wadonje. Nikech ok wan related to jogo kata matin. Koro wan wadhi kanyo only for one reason. Mondo wa understand, waelewa jodongo gi. And then mondo wanyis gi hera. Wako kodgi mbaka. Gima family ne nyalo timo cha watim negi. Wagol gi otanda chieng' oko. Gi oko wadhi wabakodgi. Wagol gi gweng' ukele kata Kisumu ga gine kata nam, gine kata kaka bang' ndalo mathoth. Nikech samoro be notiyo kata Kisumu ka to koro nikech ndalo odhi makoro obeta ma kako nyalo wuok. Ikalo kode kamoro tisiemone ni kabe iparo kan watiega chon, kan wawuotho chon, weche aina gi kaina go. Kipo memory mar jaduong' kata na science recommend gigo aina kipo memory mar jaduong' kata up to 100 years. Apa ni kuma jo rachere samoro nokwongo nwagode ng'wech nikech ipimonwa kacha ni adier ng'ato ka hike oseniang' to dwaro ng'at marito, dwaro caregiver. To e pinje ma ok iwinjo ga ni otergi kata kamoro ma irito gie maber, kata ntiere kod caregivers manyalo dhi e mier to rito gi ma obeda beda, ok ni en laktar, ok en ni en nas, en caregiver ma orite, onyise hera, oneno ni ochiemo maber, oneno no luoke maber kaka ni wachocha, ma ok oneno ma ok ni watne kata nyathini oneno duge. Apa ni wachomo kuro kaka oganda jo Kenya nikech wantiere kodi e studio kendi medo lero no weche aina. Erokamano. Mane kama wachomo wan gi chenro mar bedo gi waluongo ni homes of elders, kata mier kama ute kama inyalo kele jodongo ma tirito gi maber, tirito gi kanyo maber, tirito gi maber gi jomotiegre. Adwa ni med na maber no. Tirito gi maber. Wagone Nyasaye erokamano nikech wa partner gi wazunge go, and therefore ginyalo golonwa experience moko. Wazunge mage? UK gi US. What about jodongo gi? Ijwang'o gi kanyo, gionge ka nyithindgi Nairobi odich e tich, onge kata ng'aloko gi ka gidhi oko, en gi betso sadhola ni e toke. Ere kaka wakonyogi? So wadwaro mondo wakel mier minyalo kawgi e tirito gie. Makoro in Ruth in Nairobi nikech tich, to mama ni dala. Inyalo wacho ni okay, mama ni dala, dwa gole dala, tere kama inyalo rite maber. Wabiro to wakawe. To kadichielo dok dala to ne? Yes. To dok dala ni sama intie ibiro ikawe, itere dala, itere nyaka bayo, to idugi kele ka.
Kwadhi nyime kod twak wang'iyo kacha kaka inyalo rit jodongo ahinya ma koro joseniang' ma ok nyalo wuok e kitanda kotenore kod tuoche mopogore opogore. Wang'iyo kacha weche mag hera, wang'iyo kacha weche mag gombaka, ne wachopo kacha kar luoko kata loko jaduong' nikech weche mag hygiene bende nyaka bede. Kaka caregivers en ang'o motimo mondo mi une ni jatuo kata jaduong' orit maber e korka hygiene ka Erokamano. Mokwongo kar rito ler nikech ka pono no ok ong'e maber to mana kaka ni wachacha obo bedo kod adhola nikech samoro olosore kamano ninde. Samoro ok oloke okaw thuolo mang'eny. Ji no dhi puodho okinyi ji pok oduogo nyaka saa 7 to samoro kama oninde kanyo no olosore oko maduong' kata oko matin. Kaka caregivers. Erokamano. Jaduong' matuo ma oninde otanda mwaluongo ni bedridden. Ntie weche ariyo, achiel ntie gimoluongo ni bath rest, bed bath. Alafu ntiere bende bed change. So bed bath en ni iluoke otanda kanyo. Otanda miluoke no waluongo ni occupied bed. Tiende ni iluoko jaduong' e otanda ma jaduong' nitiere, jaduong' occupy bed no. Koro iluoke gi kanyo. Maina ne otanda ne. Maina ne otanda kanyo. Aibo pimo nwa kaka onego inyalo luoke kaka caregivers luoke to pi okodhi e kitanda ni ma anga ni kendo kowa kanyo to chako ninde pi. Ntie gima waluongo ni Macintosh. I believe wanyalo luoke ga ni jwala do. Jwala mar otanda. Kata tandarua. Ochalo tandarua. En olose e yo ma inyalo puko pi to pi ok nyal wuok gi oko koni. Koro jotuo machal kamago nitiere gima waluongo ni Macintosh no, kata tandarua no, kata jwala moko otuch. Mokwongo wapedho ewi mattress, koko wapedho onget, koko wapedho sheet, kasto koko ninde. So that koro sama idwa loke cha, to sheet moninde ni emigolo, igolo sheet to dongo onget. Koro sama iluoke ni mondo nikech kapera cha ong'ich. So konego jaduong' yud ng'ich cha nikech pneumonia. So waluoke ka onindo e ongedi no. Mopedhe kapera. Mopedhe kapera no. So normally wachako ga luoko. Iluoke e wiki. Kaka neno picha ka. Wachako luoke. Koro kiyie na munda. Inyalo chung. Ineno maendi e kapera jwala ma ipedho piny kaso onget ipedhe wiye. So kisetieko ichako ga gi wich, wachako gi wich, luoko wich, and then the middle part of the body kore ka sparni jatuo inano otiyo gi pampa. So ikuongo iluoko wiye, iluoko kasto koro idong gi pampa. Koro pampa ni ema koro igolo. Sama igolo pampa to make sure ni gik mani tiyogo ka niluoke konindo cha igolo. Koro kaka ma igolo nyaka kama pampa ntiere. Alafu kasto kisegolo to ichungo iluoko ni to iyue ni toke. Remember ok luoke kaka waluokre. Ok ichomre chuma gi ni iolo ne pi gi sutru gi sabun no. But enana watimo gimoluongo ni bed wipe. Enana gime iwipe gi sabun ma is medicated, sabun ma manigi yath. Yes. So kisetimo mano tigolo pampa. Kisegolo pampa tiloke ong'iyo koni kaka ineno koro koni ni. Ong'iyo one side tigolo pampa iketo gi side koni gi piny koni. Kisetieko kono i make sure ni yweyo kanyo kama igole pampa. Gi sabun man gi yath maber. Yes. Mituo. Kisegolo kanyo tichakedo gi loke koni. So kiloke koni kaka koro lokre koni iloke kocha bende. Alafu ikuongo ing'iyo kisegolo pampa makocha, king'iyo ka bende toke nitiere oko. Ing'iyo maber nikech okogo kodong kanyo to bedo gi bacteria, yes. To bro chako chame kanyo. So I make sure ni oko iywe tiyo gi tissue, iywe oko maber mos mondo kik oredhore. Kisetieko kasi iyweyo gi pi man gi sabun ya. Kisetieko motuo tichakedo gi kel koro nindo konindo kong'iyo malo kama kata kaka ng'ana nindo no. Koro kosetieko to koro iyweyo the front parts maber. Make sure not tuo. Kik dong ka pod ng'ich. Make sure not tuo. Kosetuo to koka idhiye koro the lower parts of the body ma koro mano chakre bam ne nyaka tiende gi piny. Yes. So kisetieko mano ma koro en complete to remember isegolo nged cha odong gi jwala. To gimachielo
Sasa mitane kaka koro ng'ano tane koni. Miloko jatuo. Yes, kiloko jatuo kaka olokre koni ni. To nyaka ibed gi pi mantiere kod waket ni pi mothiedhi. Pi mothiedhi, yes, thank you. So pi mothiedhi no emi godo kapera ni kata jwala mano oninde cha. Remember isegolo ngate cha. So idong gi kapera ni. Koro kapera ni bende nyaka luok maler. Iyueye maber gi pi mothiedhi cha maber kapok olok jatuo olokre koni. So kise yue makanyo tuo kokiloko jatuo koni, then chak doge yueyo kocha. Kise yue kocha kasto iwewe jatuo nindo flat kama. Kose nindo flat kama, the next thing en kuro iketo ne pampas. Kapok iketo ne pampas, to make sure ni walungo ga na chiek. Make sure na chieke kanyi iwiche mo ma beto dhiek matin mondo obed soft. Mondo kata kaponi odhi olo pi odhi ako matin to ok nyal boko ok wang' pien del, yes. Nikech blisters kabiro gande nikech bokruok mar pien del. And then the same way toke timo bende chien. You make sure ni keto mo mabet ng'eny. Kise keto mano, tichak idogi keto jatuo nindo side achiel kama. Tisoyo side achiel mar pampa cha, isoyo gi iye kanyo. Kise keto chako dogo lokre koni, iketo the other part. Kise tiyo kasto nindo flat kako nindo ni, kaso moro cha iketo kalo diere kai kama. Kaso kori umo machati kilo matitue maber. So kise tiko mano, ti ume monde, imi like 2 to 3 minutes oyueyo. Because remember, ichape. Yes. Ngicho jaduong, seche moko en gi heart problems or hypertension related cases, kichape kamano ahinya, tol, and then ibro yedu ka pressure kuro chako shoot. Pressure ko shoot chako bedo mager. So iume mondo kikoyo chame, tiwe monde oyu kum 2 minutes. Kose yueyo, remember sametimo gigi te nyaka be ni wuo gi jatuo. Tima iti yua dhogi. Nyaka wuo gi jatuo imor kode igo kode mbaka maro yuma. Samori keto ne thum. Yes. Igo kode mbaka maro yuma ka nini. Na usewinjo jaduong' moro ne winjo Ramogi radio. Chenro mar ukinyi cha. To wacho ni nyajimo ne jaoyuma. So mano bende ong'eni okay kare timo gini kihero. So iko kode mbaka tu ikela mbaka me kwanyo kucho. Kise tieko irwako ne law kaso koriwo yueyo. Every step mi okang mi goyo gi jatuo imiye kata dakika 2 oyueyo. To kikiroke. Yes. Sama idwa miye dakika oyueyo cha to nyaka iwachne prepare gi psychologically. Ike. Ni baba koro wadwa rwako law kwa serwako ni long ta wi yueyo matin. Baba adwaro bedo kong'eyo. Exactly. Baba adwaro rwako ni sati, kiserwako sati ta wi yueyo matin. Baba koro adwa goli otanda adwa ketie wheelchair. En menye komi go ahead ni kit kotamre tiweyo relax mondi nikech gitamre ga bende. So kongise ni ok adwa dhi oko we mondi. We ta apenji en ingeni thothne kare jikaw kaka ni rito jaduong' en tich mayot. Ayudo ko tich mayot kata matin. Okoyot. Okay, tich emo midwaro jomolony. Exactly. Okoyot nikech emomiyo no nitie gima naluongo ni the caregiver burnout. Ka inyise in idwaro mondo ichung kamibete idhi attend jatuo gi expectation ni jatuo ni adwa gole adhi gole ka tere oko. Kichopo to jaduong' ng'ise ni ok adwa dhi oko. Iwe iduogo ok adwa dhi oko. Idwa dhi oko maduong'. Ok adwa dhi oko maduong'. Adwa dhi oko matin. In the next thing iwinjo kochokore. Kedhi chani mondo ing'e iduo ka seche moko ochodo nyaka pampa motwene. Osoyo lwete odwanyre gi oko. Kaka ng'ama rito jatuo kokibedo kokotiegi kokidhi okotiegi kibedo trained to idhi ol chunyi dhi joko. Then mano chuny jokno emoluongo ni the burnout. Ma ok onego beni bede. Emo mi wadwaro ga ni kaponono ni intiere kod jaduong', intiere kod jatuo ma bedridden, ber kiyudo jogo molony e weche mag rito jaduong' makoro en bedridden kata okwame otanda. Kaito bende apani ka anyalo chwalo ni godo matin, kisetimo gigo duto te miluoke maber, miluoko kaperano maber motuo. Ang' bochuno kendo ichaki keto intiere kaka ipedho kitanda no kendo maber kichako gi konchiel, tichaki loke tidhiro komachielo. Yes, correct. Remember, mano nen bed bath. Yes. So, koka ntiere bed spread. So, you spread the bed. Ipedho tanda. So, pedho tanda, en koro kaja duong,
osetieko gimoro amora miseluoke moserwakre, koro onego bedni igolo jaduong' e otanda. Remember we bedridden. Onego bedni ok onyal chung kata diedo, ok onyal diedo, ok onyal choro kata tiende. Koro in e gimoro amora kuome. Mano waluongo ni social support system makawo about 17%. So in nyaka igol jaduong' otanda ikete e wheelchair. Ka onge wheelchair, nitie kom kata mar plastic maber ahinya mobeto tingre gi malo ma kidwa chung kode to ok ichukre. So iketo but otanda to ikawo jaduong' tiketo e kom. And dawan jariyo dawa demonstrate kaka inyalo ting'o jaduong'. Nitie kaka iting'e, ok ting'e tinga. Kiting'e to nding'i ni wuon nyalo muoch. So igole otanda ikete e kom kata e wheelchair. Kaso mondo mi idongi nafas mondo ipedh igolo gik mane kitandago iket manyien. Yes. Mipedh kapera gi ongede gi side manyien. We recommend gole otanda kete e kom kata e wheelchair kaka part of exercise. Ne en owuon. Wakaw yweyo. Ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Wantiere bed spread, kaka inyalo pedho kitanda kata kaka inyalo keto kama jaduong' ninde no obed maber. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosandi. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Anyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. We have El Nino. More than 19 counties have been adversely affected by the continuing heavy rains. Gikone piny owacho yango ni koth mapek machwe pacho ka en mar El Nino. Ka chenro iketo mar rakruok kod midhiero mabiro kod kodhni. The country is going through a recipe of policy mistakes, failures, and shortcomings served in an authoritarian, paternalistic leadership style. Kweth mar Azimio koro dwaro mondo sirkal oduok piny osuru mijuogo jopiny kendo ng'ado budget mare kaka yor mbeko nengo ngima masani oidho. Awinjo wacho ni oduma bei odok to kaneno dok ma oduma odok godo. Owe wuondo jo Kenya chandore malit kabisa. Jous chamo kwedo nengo oduma e chiro manyogol kod jatend piny e twak mare odiochieng' manyoro. Penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. En mwandu nyaka dakika mogik. En mwandu seche ma omake ich nyathi nyaka dakika mogik ma ng'ato bedo jaduong' ma koro konyal timo gimoro amora ma iloke tiluoke itimo ne gimoro amora nyaka dakika mogik. Emomiyo kawuono wang'iyo kaka inyalo rito kata kaka inyalo winjo mondo miwinjre maber kod jaduong' ma koro osebedo bedridden kata ma ok nyal chung', ok onyal timo gimoro amora kata losruok olosore kama oninde ere gima onego bed ni timo mondo mi understand, mondo mi en bende understand obed gi kwe kuma ene jaduong' e otanda ka. Ne wachopo kar bedspread madwa ni mondo mi wamula ne mapiyo piyo kata wang'iyane e weche mag chiemo kaka onego bed ni warito jodongo makoro okwame otanda kotende kod tuoche kata kotende kod higni. And no wacho ni ka wase golo jaduong' otanda to koka wapedho tanda. Wagolo jaduong' otanda kama nikech mano konye exercise. Yes. Sama iloko ne pampa tiloke kocha bende konye ahinya exercise. Exercise ne konye weche mang'eny kaka dundo ne
arthritis, weche mopogore opogore. And then for be kochiemo bende konye yud chiemo, digestion koro timre maber nikech that of exercise cha. Ok obed gi ich momoko sakasa. Mano. And therefore kisetieko pedho tanda, ok ochuno ni nyaka iduoke otanda like immediately, sano. Inyalo weye kom ka nyaka sama koro ineno ka gima ayula wang' dwa tere. Sama ene kom ka tem mondo tiendege obede iketone mesa kamoting'ore matin mondo ikete tiendege obed kama mondo gimwaluongo ni ridruok mar remo, circulation of blood otimore nyaka tiendege. To ko bet piny aming'a kama to gima dhi luwe dhi ibroyudo ka tiendege okuot. Kuot mar tiende no timore mang'eny ahinya nikech circulation mar remo tin. Remember pulse rate ni piny, adundo gwecho ni piny. Koro iyudo ka kaponi obet ka tiende odolre kama to ng'eny piny mar tiendegi ok yud remo moromo. Koro gima gitiyo gi pi moluongo ni fluids mang'eny ahinya kanyo. So kosebet kanyo moromo mineno ka yula wang' omake, the first thing mitimo en ni dhi kuome mos, luonge gi nyinge, kik ibuoge. Chopa ni ti make makaniti tinga titere. Mana achiel kuom obro ruko kodi maka ni teko to obro kata padi. Kati nyalo buoge, kati ngini seche mibuoge no adundo ne chadhi kodi lokore kendo dangerous, rach ahinya kode. And therefore ikwongi dhi ire tiluonge gi nyinge mohero gacha. Ok ichadha nyinge nikech kichadho nyinge be gineno ni nikech ichaye. Koro iluonge gi nyinge mong'iyo go cha mohero cha. Kiseluonge midende mi make fun matin. Tingise ni koro adwa ne ketio tanda ikwae. Adwa na ketio tanda mondo kori yue matin. Mibro nyuko yieni maber. Ko yieni maber, then yieni ni nyalo ketio tanda. Kiseketo tanda I make sure ni ene level moko nyalo lwar piny tanda. Ka eno tanda man gi gima nyalo miyo jaduong' kata kodhi lako tanda to ok lwar, I make sure ni keto gigo mondo kik olwar piny. Miume maber nikech koyo. Sama ene room neno kiume kamano, iyaw dirisha mondo oyud yamo maler manoko. So mano inyalo we kamano nyaka sama iwinjo ka ochapni. Kochapni, neno kochapni manyiso ni koni ojony. Onigi loke gi komachielo. Okwangi ero ga ahinya ni mondo ginind ka ging'iyo malo. Nikech di mang'eny iyudo ka jaduong' convulse kata iyudo ka oriere. Muya rumone koro oriere. Ipo mana kosi. Yes. Koro wadwaro ga ni mondo ket jaduong' konindo e bathe konchiel. Koni kojony ochaka dok onind koni. Inyalo loke. Nyiriri matin. Yes. To kaponi ng'at ma ok nyal lokre kende, owuondre ni ng'at mogo gi stroke konchiel otho. Ok onyal lokre kende kocha. Koro iketo nyiso ga jowa niket kata alarm e simbi. Ming'e ni bang' seche adek ka seche adek iloko jatuo koni. Bang' seche adek ka seche adek alarm paro ni iloko jatuo koni. Mano bro konye kik oyud bed sores. Nikech bed sores ok nyal adhola, yes. Adhola go ok nyal yudo nikech pampa motiyogo kende. Adhola go be nyalo yudo kaponi jatuo nindo gi konchiel aming'a. Adhola bende biro kanyo. Nikech kama oninde ni kanyalo duoki mana chien matin kata kanyalo changia. Yudo ni en dhano, ongima, luya bende pod tuche dende. Ang' luya ni odhi adhiya, to nindo kanyo mang' kanyo chako bokore tipoko chako bedo kod adhola. Kamano, correct. And bawachoga, mondo mi kony ng'at machal kamano, wuondri ni ma in. Kidwaro konyo jatuo mayot, konyo jatuo tok yot, tek kabisa. To kidwaro konyo jatuo mayot, ka mzike ni iket kuomi. Yes. To wacho ni okay, da man. To koro matuo ni enan. Da dwaro mondo okonya machal nade. Kaka dwaro mondo ng'ani konyi, kaka imbe koro ikonye ng'ano. Because kawuono en kinye nina. Yes. Kinye nina nikech awinjo kaka giwacho ga ni ujana ni moshi. Yes. Tiende ni kawuono inyalo neno ni to kiny bang' higni moko kata tiende minyon go piny onge. Mana dier. Omiyo chenro ni en chenro mantiere kod pek mokalo, en chenro mantiere kod maino mang'eny. Samoro idwa ni mondo iyudie kaka inyalo konyo jaduong' kata jatuo to king'eyo gik monego bed ni timo, ileronwa maber, aduoko ni erokamano makende. Adwa ni mondo wang'e ne e yore mag konyo
jodongo ahinya e yore mag kapok waseng'iyo ler, waseng'iyo kaka inyalo loso ne kitanda, waseneno kaka inyalo wuoyo kode mos ka idembe. Wang'iyo yore mag chiemo. Kidienje mag chiemo onego bed ni imiyo gi chiemo machalo nade, onego bed ni imiyo gi chiemo mage mondo mi ngimagi omed bedo maber. Erokamano. Jaduong' aluonga ni jaduong' kata jodongo. E piny ni onge joma gin osiepega moloyo jodongo moti. Gin joma an kaka an kawuono. Ruth da babau onge din kama in kawuono. Kaluwo kanye. So aherogi. Iyudo ka nitiere kaka otai moriti. Yes. Momi direction. Yes. Mae melo. Koro kochopo kama koro odware konyni. Odwaro gima tin mokalo. Mok nyal tame timo. So chiemo ma jaduong' dwaro ok en gima nyaka idhi supermarket ibed gi siling 1,000 eka ing'iew. Yot ahinya kaka ne gitimo chon cha ok odwa mondo iloki. Kikelo aseneno an gi jaduong' moro ma ok onyal madho nyuka gokombe. In fact kikelo ne nyuka gokombe oneni kaka ng'ama ni chaya. Ok inyal bukre ni kawo nyoyo kata kech nitie jodongo moko pod leke gitiyo gi mudo nyoyo godo mama fresh yes ok inyal kelo ne nyoyo gojiko kasi kelo ne nyoyo mochiel mikete karat odwaro nyoyo kaka ichwake cha kaka ichwake no kaka ikelne nyuka kelne ga gwata to nitie ga kombe moro yes correct ma anyalo paro ndalono agwata nitie kaka ni ibuli tore ka en mari dadi maber agwata nyuka ni kopong' agwata kama ibiro dono oting'o kata na kombe mimadhoga kata na 4 dichiel to madhe mos oyuka kama in fact en fan samina no yuke kama to madho nikech bende exercise godo day exactly do ka lwete nego exactly and apart from kata lwete samotimo mano no duoke back to gima ne giero timo ndalono gagwata kaito bende jimbo pache nikech nyaka obed motang' nikech koko time maber to nyalo pukore to dwar omiyo o activate dende duto te. Aya wadhi nyime ni chiemo kikilok mar jodongo kaponono ni en kidieny mar chiemo to migi chiemo kaka no chamo kaka eno mikete lony. On contrary gima kelo ga high blood pressure en chumbi mang'eny chiemo gi mo mang'eny chiemo. Mo ka ng'eny chiemo gi chumbi ka ng'eny chiemo ema kelo high blood pressure. Ok en ga stress kaka jikete. Stress deal gi paro to mai deal gi pressure. And therefore ikelo na kila jaduong' gino kaka gik mane ochamo. Yes, gik mane ochamo no. Ikelo ne nyuka. Kuon. Jaduong' ohero sana kuon morew, kuon oduma gi. Ok ni marachar, ok ike bel matin, ok ike kal matin. Yes. Iyudo ka mane gima kikelo ne jaduong' chamo kohera ahinya. Jaduong' ohero alot moloyo kata omena. Ohero alot moloyo kata rech. Ohero alot moloyo kata ringo. Obed alode kiko bed kabich gi skuma. En alot ma ineno bo. Osuga. Apotharuda. Osuga. Ododo. Dek. Gik moko kaka nduma. Yes, nduma. Nduma ichwaka gi pi kamano. And kata gi alode ma akwanogo ichwaka kamano. Imiya kamano. Berne moloyo. Ikelo ne mkati okochuno. Nduma ber moloyo mkati. Nyoyo mochwak mayom ber moloyo kata mkati. Moloyo chapati, yes. And therefore magi gik mikelo ne jaduong' tikelo kila kaka en no. Yudo ikelo na alot moko chieli yudo giero moko ntiega moero mara alenya. Iketo na keta kanyo matin. Oparo go a lot of things. Ndalo mane ginyiedho dhake. Gidhi kwath to gitweyo dhiang' e kwath to ginyiedho dhiang' ka dhiang' pok odok. Konye mang'eny. Yes. Erokamano. Ing'edi seche ma ng'ato osechamo chiemo mohero kaka rech, alot, nduma mane wawacho ni. Chuno ni nyaka ang' odhi oko. Yes. Chuno ni nyaka ang' okonyre. Chuno ni nyaka ang' olosre. Kar losruok katitimo nang'o nikech ing'edi thothne ok wanyal afford kata kaka pampers money kata diapers money wacho ka adult diapers money wacho ka koro itimo nang'o e kidieny ni gima nyaka ong'e gi joma ne ng'ata marito jatuo en ni jatuo nyaka chiem maber ochuno ma jatuo kok chiem ichalo ka gima idwa ne tho so jatuo nyaka chiem yes to jatuo ko chiemo nyaka dhi oko ochuno mano ne en ng'ata kendo ka jatuo ok dhi oko onego bino odhi daktari one daktari kech mano koro en dangerous to jatuo ka dhi oko gendi oko ba awacho ne gaji oko ok en gima rach oko en gima ne chamo cha
to there's nothing wrong gi oko. Nothing. Enani ya nikech koro wuok kato loko kite. Yes. Alafu wuok as a waste product, yeah. So gima waste en gima dwani mondo witi. Ok ng'at momiyo gibedo waste. En gima waste owiti. So kapo ni gima waste emidwa witi, gole kuome, gol gima olelni kuom ng'atni. Kaso en gima olelni amiwiti to ng'atni tidonga donga. And therefore my bro miyo okibi konye ka iger kode. Ibro wacho ni yes, chiemo. But I expect ango ka jaduong' chiemo. Nyako dhi oko. And therefore ibro yudo ka nitie jomoko, nitie family moko ma ok nyal ng'iewo pampa. Adier pampa beche tek. Lakini jatuo nyaka chiemo, jatuo nyaka dhi oko. So iyudo ka ng'ama konyo jatuo penjore ni okay, kora kony nang'o. Gima watimo ni sama idwa konyo jatuo ainani, in iwuon kaka ng'at makonye nyaka itim gimwaluongo ni protect yourself first. Nyaka iritri mokwongo in iwuon. Nikech idhi gi waste, mane wasujore ni waste en gima olil monego be ni wito. Yes. And imagine samisitieko timo ma, to jatuo ni ene modwaro ni ikelne chiemo. Ene modwaro ni ikelne pi modho. Ene modwaro ni itimne kama, irudhne lake, gi lwete achiel ni mani golo godo waste product. And therefore, ka wayudo jatuo machal kamano, to consider a lot about ngamarite, health mar ngamarite. And therefore, ngamarite ni mo make sure ni obedo gi gloves, obedo gi mask, obedo gi mask, gloves sana duong' ahinya. So yudo ka jaduong' ntiere gi sirweche mo gitiyogo, ma sirweche gi yiene no mondo dhi oko. Gin purely for the okono. Gin ok cause the okoni wito. And inyalo cause the oko tigolo, tidhi wito, tiluoko. Timoyo. Ichaki jogi ichenjo ne manyien machielo. Nitiere? Yes, nitiere. Inyalongi ni reusable? Yes. Inyalo ogin disposable. Inyalo tiyo kod gi minuo for many times. So nitie kaka omaka chieke maber ma kodhi oko to ok nyal wuok koni kata koni ma njau. Anani koro mano nya kisepedho ne tandaruwa mano wawacho cha, tipedho ne sheet ma light. So that kodhi oko kata ka pono kalo, kata ka pono kalo, inyalo gol mayot, yes. So mane kaka joma rito jatuo, to mano dwaro mana ng'amo tiegre, ng'amo ko tiegre ok bi nyalo mano. Kaito mana kaka ni wacho cha, nyalo chopo kamoro ma iwach ni chutho ok oyuta. Aol. Wangi kaka inyalo kete mondo mi obed entertained kata mondo mi seche moneno no to oko galre o pache ok kwai nyamono ni akura si rumo ndalo ga rumo. Ere kaka inyalo timo ma? Ani pimo nwa kacha namba 1 en mbaka. Igo kode mbaka namba 2. Ng'eny jodongo gi ibro ka ng'eny gi negi gin joma war gi kata moko luongo ni joma kuo. Yudo ka moro ne ja Catholic, moro ne ja ACK. Koro ibro ka nitiere ga wende mana gihero chon ahinya. Maybe moko ndike book or maybe moko inyalo wero kata nigie simu. Ng'eny gi mwak nyiso ga caregivers magwa ni inyalo kata download wende gie simu. So sama jatuo iseluoke obet kanyo ose madho gimoro koro oyueyo kanyo, ketne wendegi. Owinjo wendego. Sama owinjo wendego oparo. Nkati imbe samoro nyalo donje imbe koro weyo. Exactly. To sama wer cha imbe nyalo joine. Ntie picha moro kama ido ka ja caregiver gi janga watito jatuo obet gi jatuo ido ka gigo mbaka ginyiero. So nyiero ni ido ka jatuo bende nyiero to caregiver bende nyiero kode. So mondo mi okonye. Apani ka waket apani en makata kimie chiemo timie chiemo kimor. Yeno ko obwonjo caregiver bwonjo tembo bwonjo baka. But kim imie kamano to ijuondori seche moko family ochwanyi, family mar jatuo no chwanyi, ibiro ka ijuondori. Ingeni ineno ka kong'iyo wang'e tir. That eye contact. All a lot through eye contact no. Kendo be mimi jingo. Yes. Kachiel kod chir mar dhi nyime. Gi chir mar dhi mbele, gi gimimieno. Kendo trust gimikelo neno. Yes. So they all learn a lot through eye contact. Onge ni chwanyori or koso kichwanyori imor kode, koso kimor kode ise jok koso pudi. Yes.
Mane kaka ging'eyo. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Awinjo kisiki wacho caregivers kata awinjo ka bende chaki wacho kacha ni ka ber to konego beni jo mani nigi jaduong kata jatuo emarito nikech weche mag burnout ka. Omiyo ber ka gikelo jogo molony mondo mi okony gi rito jodongo kata jotuo. Jolony gi iyudo kanye pacho ka jolony gi iyudo kanye e chuny boma ma Kisumu ka. Jolony aparo ke yuda te yudogi. Emo mi wachire kodi studio koro biso kaka wanyalo yudi kaka wanyalo yudogi. Jodongo jok marito jotuo ndalo mokalo chan ulungu gi ni jokony jodongo. So jokony jodongo gi iyudo Kisumu ka. Kisumu ka iyudo gi Tivoli Center ka. Iyudo gi Alpha House first floor ka. Inyalo yudo gi Aga Khan kichantiere kuno. Inyalo yudo gi Russia kichantiere kuno. And kiyudogi to nyaka iyudgi kokalo kuoma nikech gimomiyo nyaka iyudgi kokalo kuoma ok anyal golo ng'ama rito jatuo ka an awuon pok aneno jatuo. An awuon ema nyaka recommend jatuo ni odwaro ng'ama rite machal nade. Nitie joma rito mopogore. Nitiere jok motiegre e thieth waluongo ni medical nurses. Nitiere jotuo ma very special madwaro medical nurses. Nitiere jotuo madwaro mana just patient attendants kende. So nyaka an awuon as a medical practitioner ng'ama otiegre weche mag yath nyaka adhi kenda adhi atim gima waluongo ni medical assessment. Nyaka ng'e ni jatuo ni chal nade kama. Kwaseng'iye mang'eyo to bedo piny gi family. Kaseng'iso family ni okay, jatuo ni en madichuo, en dani, en jaduong' kwaru. Koro un comfortable gi ng'ama rite madhako koso ng'ama rite madichuo wadgi. So koa kanyo koro family ema koro nyisa gima ng'ama gidwaro. And then ang'iyo jaduong' ayudo ka en kama manyiso ni odhi bede e pampas ndalo nete gi kaka entiere. Wiye gi mano ye. Koro wawinjore gik ma like kaka caregivers wanyalo tiyo gi pampas wa then kochopo giko dwe to wakete bill. Koro wawinjore kwasewinjore oru kelo meku. Yes. Koro kwasetieko winjore eka koro ang'eyo ng'at monego akel depending gi health kata status mar jatuo. To mano biro mana ka an awuon ma no misewinjore gi family. Pono ng'ato dwa tudore kod sipimo kone miyudi namba mar simu moro nyalo miyowa kod wach mogik kotendo kod rito jodongo. Yes. Wami namba alafu wach mogik. Namba na kiyuda mayot en 07 00 abich achiel 8 7 3 07000 51873. Mano en namba ma yudra godo mayot ahinya. Sasa migoyo te yuda. Abro ng'ado ni rieko, abro biro nyaka dala to okatim mana mar biro neno jatuo kende but anyalo nyaka konyo jatuo ma maybe oluoro biro osiptal to dwaro mondo konye ki yor thieth ot. Anyalo biro dala ma konye gi ot kuno. Ka en gima dwaro ni mondo dhi osiptal anyalo wuoyo kode matimne ocho moyie mondo akele osiptal. Wach mogik ne family man gi jotuo machal kamagi yani kik ipand jatuo nikech ali mare. Wantiere ka nikech gen, wangima nikech gen, wanyalo wacho kizungu nikech gen, waromo gi ji mopogore nikech gen. So jodongo go, deyego gilich nwa ahinya. Emomiyo ali mentiere no kik igal ni odhi bedo gi alino nyaka chieng', wanyalo konye, wanyalo konyi, wanyalo miyi ting' mayot mondo mi jadongo bed gi ngima ma onego winjore e ndalo mogik. Erokamano. Kaito bende joluno go ngero ni gima jaduong' neno kobet, rawera ok nyal neno kata kochung'. Seche ma irito jaduong' no kata seche ma irito jatuo mok nyal chung' kata ok nyal wuok e otanda. Kaka iwuotho, kaka iwuoyo, kata kaka ijuondo wangi kata kaka ibonjo kode, oneno mathoth mokalo. To gima oneno no nyalo mede geno kata nyalo medo ngima. Bende nyalo mae geno kata nyalo mae ngima. Ma oa kata odhi e yueyo ka ndalo ne pok ochopo. To ngima en mwandu. Jolre ajola, wakowre akowa, ma kata ng'ato setimol maromo nade. En tijowa duto te. Mata ichendo ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kabota ichendo mar penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu oriti masani.